Ikonyo joma manyo tich go. In kaka koro jabunge moyier manyien. Yawuoyi mamanyo tich mang'eny. Ang'o ma dinyis gi mokwongo? Namba achiel, gima nyaka wawinjre. An Lang'ata kacha kata wawach ni CDF ok okel. An asetiyo gi kembni mang'eny. Koro ing'eni tij jaod bura en ga representation, legislation gi oversight. Lakini wanyalo medo achiel mogik, iluongo ni lobbying. Kumoro makata ni natiyo gi jogi ndalo mantie private sector gi yetemona kama. Natiyo gi ng'eno kanyal luongo company masetiyo go nikech mano dhi bet marketing manono. Iwinjo. Koro an lobbying ema dwa dhi timo ahinya kaka jok mang'eny mane wasebet ka watiyo go aito aluongo gi to watiyo kodgi ei Lang'ata kacha. To jende an gi project mabeyo nikech kila ward ei Lang'ata kacha, Nairobi West, High Rise, Mugumoini, Karen, tete nyaka South Sea. Wadhi keto resource center ma ojana kodonje resource center kacha ero, onyalo donje cyber kacha nono, ong'i tich, Google, opuonjre gik mopogre. Resource center e gimo kwongo madwa dhi timo mondo ojende oyud thuolo mar manyo tich kata mana online minenoni. Nikech tich seche moko iyudo kata ng'ato kia kata mana ndiko CV, to kodhi odonjo resource center kacha odhi yudo ng'at manyalo puonje gik moro adek. Aito kembni be ng'eny e Lang'ata kacha. Kembni go nyaka koro wang'i ni gindiko jok matiyo Lang'ata. Gimomiyo ni koro ni kambi ka kambi nigi staff bus mating'o ji kagolo e Lang'ata katero akiani Kababu e Mbakasi East kucha tera akiani ng'ata. Mano koro wadhi tamre. Nyaka koro ndik jo Lang'ata ka in kambi min Lang'ata ka. To koro Jalas ubro timo